Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Pile sud mondo watwak pamoja kawa winjo ngolo mayom mokelnwa kod jongolo mopogore opogore. Mata chenro ni en an Emmly Ochieng, nyakwaro Gai. Kaka pile ung'eyo ni wan kod twak, wan kod puonj, wan kod gigo mang'eny ma wadakelonu sani. Omiyo ikri aika ka wabudho kanyakla e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Kawuono wadawuoyo e weche kaka wanyalo keto mine kod nyiri matindo mondo bed involved e gik matimre e gweng'. Chukwa break. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Tuendelee. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Chalo lek ni onge koda. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Nikwara Mugia Juang kaka wachonu ka wadhi e break ni wadawuoyo kuom nyiri kod joma mine matindo e yore kaka inyalo ketgi e decision making e Kenya wa kae. Kaka ung'eyo ni joma mine ok oketga e mstari wa mbele mar timo gik moko. Koro miyo kawuono wadapuonjre kaka mon bende inyalo timo e yore gik magitimo. Nyiri bende nitiere tinde nyithindo matindo tinde mako ich kopogre gi yore mopogore opogore, koro gimbe wadapuonjogi kaka wanyadak gi nyithiwagi e gweng'. Bukat kidogo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. So tuendelee with the
Go introduce your topic. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Nikwara Ochieng kaka nase wachonu ni kawuono wadawuoye kaka wanyalo involve nyithindo manyiri kod joma mine e yor decision making e pinywa ma Kenya kae. Kaka ung'eyo ni joma mine okawoga mstari wa mwisho kod luore gi decision mitime piny kae. Koro mage mwada puonjre kawuono. Ka in gi yote moro inyalo oronwa e mbui marwa mar Facebook kata namba mar simu. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Nikwara Ochieng koro kumwachopeni wadatieko chenrowa. Ubed godhiambo maber. Nyasaye mondo ritu. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Let Ufriend's Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Youthron's Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai Nikwara man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chunyo Nagi TV, aero neno Chunyo Nagi TV Adundo Jaluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chunyo Nagi TV, kete mane Chunyo Nagi TV Adundo Jaluo. Wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Joluo. Warwako Joka Nyanam duto. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungo Owich. An President Masufuria Revolution Movement Kenya.
Kawuono ni wantiere chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo uwinji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama Onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwa ipuonjowa kaka luo kit nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child. Bende ruok duto te mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka Onagi. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Janeno mar chuny Onagi TV. Warwakie Budho Makare. An nyinga Keri Malenje tabo bedo jatendi makawuono. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Janeno mar chuny Onagi TV. Hapa ni urio maber uduto. An nyinga Keri Malenje tabo bedo jatendi kawuono mar Budho Makare. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Kawuono wakelo topic miluongo ni kaka wanyalo dak, jodak nyalo pogo pesa e kind menygi. Koro Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Urio nade joneno mag chuny Onagi TV. Kawuono warwakie Budho Makare. An abro bedo jatendi kawuono mar
mar Chuny Onagi TV nyinga Kari Malenje. Wabe bedo kodi are saa 8 nyaka saa 10. Karibu. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Kawuono wakeloni wende mabecho gi gik moko mang'eny kabisa, to abro keloni topic mi iwachona iwuoyo kuom pesa kuma dak. Kaka ng'ama dichuo gi ng'ama dhako nyalo pogo pesa ei dak. Ang' ni wuona kaka okay. Sorry. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wachopo giko mar mana kaka iwacho gania gima ntiere gi kuongo ntiere ga gi giko. Wachopo mar giko ma Budho Makare. Wabro romo kiny koda Kari Malenje ei Budho Makare. Asante. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.
Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Funerals, anniversaries, and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils, and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Youthron's Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tech, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Namani loving any punjo betek, eraima punje. Machiegni en chenro mar Budho Makare ka madhi tayi gi chenro en Lwayo Millicent. Iyawo chi e mbui mar Facebook kata YouTube wa ing'iswa ni ineno wa ka in kanye kata ka in kuonde mag Manyata, Kondele, Obunga. Wabodhi Do you have a special event coming up? Let Youthron's Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries, and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils, and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Youthron's Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tech, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Namani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Manaka med ero chenro mar chunyo nagi TV, kete mane chunyo nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Jokanyanam, ma en chuny onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en nyakusa nyamama nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane chuny onagi TV. Chuny onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny onagi TV. Adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich. An President Masufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire chuny onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora mauntie. Mae kama dundo wa yweyo godo
kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Ma en chuny dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Budho kata Machiegni en chenro mar Budho Makare ka madhi tayi en an Lwayo Millicent Awuor. Inyalo dhi e mbui marwa Facebook kata YouTube mondo ing'iswa ni isedonjo ka in kanye kinenowa kanye kata in mana piny Obonga kata in mana piny Manyata. Topic wa makawuono wadhi wuoye era kaka wanya konyo young youth marwa enegre nikech wach era. Wabodhi matin e budho kwaduogo to wawuoye topic wa makawuono ka wawinjogo Pris Inda Osiepe. I think I've tried. Machiegni kendo janeno wa e chenro mar Budho Makare kanwa wacho ni wadwa wuoye topic mar ere kaka wanya konyo young youth marwa enegre wach era. Ka in gi eneo mora inyandiko wa e mbui marwa mar Facebook at Chuny Onagi TV mondo ing'iswa ere kaka wanya control wach mar young youth marwa enegre kapod gitinde wach era. Koro kinya oronwa pachi kata hey God. Machiegni en chenro mar Budho Makare ka madhi tayi en Lwayo Millicent. Inyalo dhi e mbuiwa mar Facebook at Chuny Onagi. Yawa God. Chuny Onagi.
machiegni en chenro mar Budho Makare ka itai e chenro ni en Lwayo Millicent. Inyadhi e mbuiwa mar Facebook kata YouTube mondi ing'iswa ni nenowa gi kanye at Chuny Onagi TV. Topic wa makawuono wadhi wuoye ere kaka wanya konyo young youth marwa e wach mar negre kapod gitindo. Wabodhi kanyo yueyo mana matin to ka waduogo to wadwa ni ing'iswa ni nenowa ka in kanye to imiwa kata twak matin ere kaka wanya konyo young youth marwa e wach mar negre kapod gitindo. Machiegni kendo janeno Makare ng'iswa ni nenowa ka in kanye kata intie ne omane ka wadhi kendo mbele gi topic wa mana wawacho ni ere kaka wanya konyo young youth marwa e wach mar negre kapod gitindo. Ng'iswa e ujumbe wa mar Facebook at Chuny Onagi TV kata igornwa paro kaka wanya chungo young youth marwa e negre. Ero kata Erokamano janeno wa mano obet kodwa chakre no wachak chenro ni mwatieko. You can be with us same time, same place. Bed kodwa ka follow her at God. Hey. Erokamano janeno wa mano chako kodwa chenro kan wachako makoro watieko. Warom kendo ki same time, same place. Kete mana Chuny Onagi TV. Malize. Erokamano janeno wa mano chako kodwa chenro ni mwatieko. Kinywa rom kendo e same time, same place. Med mana keto Chuny Onagi TV. Erokamano.
kama ya kwaya. Do you have a special event coming up? Let Friends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Friends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai nyikwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar chunyo nagi TV, kete mane chunyo nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka nyanam, ma en chuny onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en nyakusa nyamama nyamaro. The only Dudu queen existing. What you tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane chuny onagi TV. Chuny onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire chuny onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda joka nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en chuny onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Akwe ujoka yana monde, ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka nyanam, Maiji Bernardo Guche or Benbo. And mane Musa Juma Ovela. To Novela Ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni jo US no wakadira oguche jana kach ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa madongo mage mane okele US. Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote ko jo turwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Lulan. Tunyo Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo wa ritre.
Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matthew Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station, my is being run by young people, and I want to invite all the young people, mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, nitiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV.
Do you have a special event coming up? Let Ufriend's Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriend's Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo jolu. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Manaka med ero chenro mar chunyo nagi TV, kete mane chunyo nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Jokanyanam, ma en chuny onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en nyakusa nyamama nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane chuny onagi TV. Chuny onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an president mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire chuny onagi TV. Kendo wakwayo u oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny onagi TV. Warwako u nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny doluo kendo en chuny onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwako u duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangala, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Akwe ujo kanyana monde, ujoin wa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka nyanam, Maijien Bernardo Guche or Benbo. And mane Musa Juma Ovela. To Novela Ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni jo US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa madongo mage manu okele US. Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote ko jo turwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan. Dunyo Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo wa ritre. Eneno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo.
Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matthew Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station, ma is being run by young people, and I want to invite all the young people, mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, nitiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV.
Do you have a special event coming up? Let Friends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. France Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tech, eraima punje. Mani eraing any chico tech, eraima chique. Namani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo jolu. Nikech mae kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Manaka med ero chenro mar chunyo nagi TV, kete mane chunyo nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka nyanam, ma en chuny onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en nyakusa nyamama nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane chuny onagi TV. Chuny onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an president mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire chuny onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda joka nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en chuny onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangala, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Akwe ujoka yana monde, ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka nyanam, Maiji and Bernardo Gucci. Kuna ofisi iko pale ambayo wamejenga. Na hii saba kulingana na vile tunajua ni shamba ya serikali. Sasa imekuwa imenyakuliwa na watu ambao wanaitwa makatelos. Sisi tuko na swali moja. Serikali ilipoweka hii ukuta na ikawatoa, serikali haijaauthorize hii ukuta bado ubomolewe, na wamekuja wameanza ubomoaji. Hii shamba ni yetu, ilibomolewa mwaka 20. Tumefata kotini, koti imekatia sisi kwa sababu iko na taito, kuna sheria yote tuko naye. Nataka hiyo shilingi 10 kama uko na nyumbani kimbia, kama nyumbani karibu. Asante sana mama. Wale watu wako hospitali wote tutagharamia hiyo bili yote, na wale ambao hawana nyumba tuwajengee kila mtu nyumba mzuri.
wasitoke kule alafu wakose pale pa kwenda, na tukuongeze wengine ili tukuwe na chakula ya kutosha kwa familia hizi ambazo zimewachwa bila makao. Mngetufanyie tu jinsi Mheshimiwa Titi amesema kwamba watu wahamishwe. Let your friends' events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Youth Runs Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any puonjo tek, erai ma puonje. Mani erai any chiko tek, erai ma chike. Ngamani loving any puonjo betek, erai ma puonje. Gadira love yero kende, o yero toto jaber. Hai nyikwara mongi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chunyo Nagi TV, aero neno Chunyo Nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chunyo Nagi TV, kete mane Chunyo Nagi TV adundo joluo, wan kanyakla. Joka nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an president mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda joka nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny doluo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangala, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e Chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka Onagi. Akwe ujoka yana monde ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka nyanam, my GN Bernardo Guche or Benbo. And mane Musa Juma Owela. So the way Landalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma bagusiepe Musa madongo mage mani okele US. Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote ko jo turwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan. Chuny Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre.
ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services. Machiegni Uruja nenowa oseromo saa 7 tarik 26 dwe mar abich higa mar 2024. Wakeloni e weche manyien adimba ka wakeloni e yo mayot. Ebukat kwanza. E yo matutsi e yo mayot. Do you have a special event coming up? Let Friends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. France Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tech, eraima punje. Mani eraing any chicotek, eraima chique. Namani loving any punjo betek, eraima punje. Machiegni Uruja nenowa mar Onagi TV oseromo saa 7 tarik 26 dwe mar abich higa mar 2024. Wakelonu e weche manyien adimba kod an Emmly Ochieng. Weche manyien ma wan go kawuono, jotim ohala mawuok e kaunti ma Nairobi ne owuok oko kendo bago ng'anyo margi bang' chiro mar Korogosho omuki. Johala go eko ne owuok ka wacho ni jogo eko matimo timno laro kod gilo mondo gilok margi. Ne gikwayo sirikal mamalo mondo otim nonro mapiyo. Tim nonro mapiyo. Ivo. Do you have a special event coming up? Let Friends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. France Events is your one-stop shop for your success is our business. Pia news ni kijikoch tu. Mani loving any punjo tech, eraima punje. Mani eraing any chicotek, eraima chique. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende, o yero toto jabe. Hai ni para man, kijaka dongo madi star Chuny Onagi TV, Iron Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Nikech mai kama yotumbe, mai od jongoma, mai kama promote tumbe, mai kama Budho Makare, mai kama uje tumbe wa manyasa ni manyacho.
mana ka med hero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo jo wan kanyakla. Yo Kanyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. What do you teach kaka mag campaigning for girl child education? Generation, and unless we are able to pass these amendments or rather repeal the law, then we won't be making any progress as a county. Miaka karibu 20 na kitu niko hapa na today. So nikifika kwa clip nasema sana unaendelea mahali hapa. Tumekuwa na changamoto katika hii soko kwa sababu kuna watu ambao wako hapa ambao walikuwa hapa hata wakati wa COVID na wakatolewa wakati ule, na saa hii hata mkiangalia pale juu mtaona kuna ofisi iko pale ambayo wamejenga, na hii shamba kulingana na vile tunajua ni shamba ya serikali. Ineno Chuny Onagi TV. Machiegni Uruja nenowa oseromo saa 7 tarik 26 dwe mar 5 higa mar 2024. Wakelo ni weche manyien adimba ka wakelo ni gi eyo matut kod an Emmly Ochieng. Jotim ohala mawuok e kaunti ma Nairobi koro to ne owuok oko kendo bago ng'anyo margi bang' chiro no ero ma Korogosho ne muke. Jo ohala go eko ne owacho ni jogo eko matimo kamano laro kod gilo mondo gilok mekgi. Ne gikwayo sirikal mamalo mondo otim nonro mapiyo e timno ero mondo otimre manotimore no. We wane kaka weche go ne chalo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Kwa news. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni Urujo nenowa acha tu kata hiyo kwanza. Na umeandika Millicent. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni Urujo nenowa mar Onagi TV oseromo saa 7 tarik 26 dwe mar 5 higa mar 2024. Wakelo ni weche manyien adimba ka wakelo ni gi eyo matut kod an Emmly Ochieng.
Jotim ohala mawuok e kaunti ma Nairobi koro ne owuok oko kendo bago ng'anyo margi bang' chiro no ero ma Korogosho ne muki. Jo ohala go eko wacho ni jogo eko manotimo timno laro kodgi lo mondo gilok margi giwegi. Ne gikwayo sirikal mamalo mondo otim nonro mapiyo e timno ero mane otimore no. We wane kaka wechego ne chalo. Na changamoto katika hii soko kwa sababu kuna watu ambao wako hapa ambao walikuwa hapa hata wakati hili tumefata kotini, koti imekatia sisi kwa sababu iko na taito, kuna sheria yote tuko naye. Jowinjo wa Maro Nagi TV, magi weche mane wan go. Ni. Other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Balls Plus Resort. Email us at reservation@theballsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.theballsplusresort.com. The Balls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Balls Plus Resort. Email us at reservation@theballsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.theballsplusresort.com. The Balls Plus Resort, serenity and bliss. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chalur, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matthew Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station is being run by young people, and I want to invite all the young people to make sure they watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, gintiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV. Jacob, nini imebaki? Wale pia wako kiasi tu.
Tumbezima ilikuwa na nini sound? Yes, in screen test. Nataka kuona kinyume sana anafanya. Genoni intire yono endo makare kawuono en tarika prareto koda chiel dweno endo marabicha higa mar gana ariyo prariyo to koda ang'wen arwakni machiegni winjo moko kuom weche ma waikoni odiochieng' ma kawuono aka jasomo mari en mana an Sheila Ochieng Magare awayudo ni chenro mag somo ne obedo kod chochni mano odiochieng' mar ariyo e skul mar ji giwegi mar Busia Hills Academy mano mayudore e kaunti no endo ma Busia ma en kaluwore Do you have a special event coming up? Let Youthfulness Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Youth Runs Events is your one-stop shop for your success is our business. If you are man enough, Namani loving any pujo better. do you know me? I'm capable of Mara magwe makelwa egikowe chimani wa ikoni odiochieng makawuono mende tudore kodwa kawango molo sa chiela ewange mano marotieno marido moko kuom weche ama wadikelo ni kawango molo sa chiela ewange oriti masani kanyinga ena Sheila Ochieng Magare. Na Sheila molo sa chiela Mara magwe makelwa egikowe chimani wa ikoni odiochieng makawuono mende tudore kodwa kawango molo sa chiela ewange mano marotieno moko kuom weche ama wadikelo ni kawango molo sa chiela ewange campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto iyudo mane chuny onagi TV. Chuny onagi TV adundo joluo. Warwako ujo kanyana mduto. Chuny onagi TV adundo jaluo. Ginyinga nelo ngadi Sospita Obungu Owich, and President Masufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere chuny onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda jokanyana. Jawinjowa magi weche mawanyien mane wan go odiochieng' ma kawuono warob kendo saa 1 otieno ka wakelo ni weche manyien mar adimba ma wakano ma waikonu. Sawa. Jowinjowa magi weche manyien mane wan go odiochieng' ma kawuono warom kendo saa 1 otieno ka wakelonu weche manyien adimba ma waikonu. An Emmly Ochieng. Executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Youth Runs Events is your one-stop shop for your success is our business. Amani loving any punjo tek
hera ema puonje, mani hera ing'eni chiko tek, hera ema chike, ng'ama ni elavi ing'eni puonjo betek, hera ema puonje, gadiera lave yiero kende, oyiero toto jaber. Ai para mongi man Fredi Jakadongo madis ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo jogo, nikech mae e kama jothumbe te, mae od jothumbe, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude tuoche makare, mae kama wayude jothumbe manyasani, mae wacho mana ka med ero chenro mar chunyo nagi TV, kete mano chunyo nagi TV adundo jogo, wan kanyakla. Yo Kanyanam, ma en chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo Kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilunga ni Sospita Obungu Owich, an President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire chuny Onagi TV, kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayueyo godo kaka oganda jo Kanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama Onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka Onagi. Akwayo ujo Kanyanam monde ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jo Kanyanam, my dear Bernardo Buche or Benbo. And man Musa Juma Overa. I invite so Musa Manuel Pino Coachene, Adonjo, Pele, JOS, Nova Kadira, Obuche Ganakat, Yamalo Mosana, Dede, Lili, Costa, Sambo Bende, Don Juma, Agusti, Musa Madon, Magamano, Kushene, Onagi TV, Egi Wamasani, what you promote. Go to Tuwate, Yojuru, Onagi TV, Ugo Wingo, Magyoa, Magmusa Juma, Mag everybody, Mapulewa, Eyula. To Onagi TV, Adundo, Jaluo, Sani. Goro, Adundo Wakai, Dieva Mondo Waritri. Join Onagi TV. Join Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Amazon Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort.
Email us at reservation@thebossplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebossplaceresort.com. The Boss Place Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Boss Place Resort. Email us at reservation@thebossplaceresort.com. Contact us on 0724. Machiegni janeno marwa ei weche manyien makeli ne weche an Keri Malenje kae e chuny Onagi TV. Jodak mag Isiolo oyudo konyruok ma en gik mag tiyogo e pith kich. Gigi biro kachiel kod set motegno moting'o gik mag yuko. Jopith mar kich biro bedo kod loso mamit bang' yuko asali makare. Gigo biro timo ni jopith mar kich bedo gi tich man gi teko kendo nyalo bedo gi kod tich mamit. Jopitho biro yudo yuko moikore bang' dweche 4 ka gibotero e chiro. Lazima upeane date, time, siku. Tutatoa wax, tutatoa propolis, tutatoa venom kupitia hii aina ya mizinga. Kwa hivyo natoa shukrani kwa wafadhili wote waweze kuleta a complete set like this one ikiwa na stand, ikiwa na harvesting gears. Our hope is that once these groups are able to install this equipment in a few months, let's say about 4 months, we should start seeing the initial, produce hitting the market. And the beauty of this event today is that apart from giving them the production equipment, we are also linking them with a company that is going to contract them officially. Nafaa kuintroduce hadi time date na siku. Alafu na time yenye nasoma we are doing it in the whole country. No, PS Omolo is a national leader. We are here to promote talent in Nyamira, and this is the first team we have given the Machiegni janeno marwa ei weche manyien makeli ni weche an Keri Malenje kawuono kabedo tarik 25 kawuono kabedo tarik 25 Jumapil kae ei chuny Onagi TV. Jodak mag Isiolo oyudo konyruok ma en gik matiyogo e pith mar kich. Do you have a special event coming up? Let Ufriend's Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriend's Events is your one-stop shop for your success is our business. Amani loving any punjo tek
eraima puonje mani era ing'eni chikotek eraima chike ng'amani elavi ing'eni puonjo betek eraima puonje ndadiera lave yiero kende oyiero toto jaber ai para mogi man Fredi Jakadongo majis mar Chuny Onagi TV. Ahero neno Chuny Onagi TV adundo joluo nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonje makare, mae kama wawinjo thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med hero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Jokanyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girls' education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV adundo jaluo. Ginyinga nelo ngadi Sospita Obungu Owich, and President Massive Free Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Ma en chuny doluo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama Onagi nitie. Warwakou duto ubed kodo. Thumbe manyasani, oangala, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child. Machiegni janeno marwa mar Chuny Onagi TV. En saa 7 tarik 22 dwe mar 10 dwe mar 5. Ya mwisho tu kweli. Do you have a special event coming up? Let Youthfulness Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management. Machiegni janeno marwa mar Chuny Onagi TV. Ka en saa 7 tarik 22 dwe mar 5. Madhi tare kodi en Lwayo Millicent. Nus mamarwa moikre e mesawa mar Chuny Onagi TV. Ka wachako gi kony manotimre e kendeno mar Mount Elgon ka jachung jaod bura Dismas Baraza Makiliman ko okonyo jodak mar Mount Elgon gi kuondego mar dak kata gi chiemo ma ginyalo chamo kindego ka pod gimanyo kaka ginyadak. Ma en kaka Dismas Baraza no wuoyo. Haiwezi, ni siwezi kweli. Hapo na siwezi kweli. Wale watu wako hospitali wote tutagharamia hiyo bili yote, na wale ambao hawana nyumba tuwajengee kila mtu nyumba mzuri, wasitoke kule alafu wakose pale pa kwenda, na tukuongeze wengine ili tukuwe na chakula ya kutosha kwa familia hizi ambazo zimewachwa bila makao. Mungetufanyie tu jinsi Mheshimiwa Titi amesema kwamba watu wahamishwe, ingetusaidia sana, maana tena pia hatuna barabara safi yenye walimu wetu wanasafika kwa shule kwa wakati nzuri, na hata vyoo ya shule maji imejaa ndani. Ningeomba serikali ya kaunti kuja ichenga hata vyoo vingine. 1,000 kilometers away from Nairobi,
when schools in the counties of Baringo, West Pokot, and Turkana have not yet opened because of the banditry problem, yet you are committing our national police force to Haiti, and where is the priority? We don't find that the U.S. is committing Kenya. I am the president of Kenya. It's me to make that decision. And it's the people of Kenya to commit their own troops using their own structures. Parliament has approved. We have a clear mandate. We have a clear framework. We affirmed our mutual commitment to the stabilization of Haiti through the multinational security support mission. I want to thank you, Mr. President. Kenya. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi. Nikwana Mogi Ajwang, machiegni ure chenro wa mar Budho Makare. Kaka pile, wakelonu twak, wakelonu puonj kod gigo mang'eny odiochieng' masani. An kod nyadendi. An nyinga Keri Malenje, to warwaki chenro mar Budho Makare. Wabro kelonu wende mamito jo wende miwero mondo ung'egi kaka gidhiga gi maisha gi. Warwaki. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny on. Machiegni uru chenro wa mar Budho Makare kod an Emmly kod Keri. Warwaki chenro mar Budho Makare to inyalo yudowa e Facebook. Budho Makare inyalo yudowa e Facebook, Instagram kod YouTube. Warwaki. Kaki wacho Ineno chuny onagi TV. Chuny machiegni joneno mar chuny onagi TV. Warwaki e chenro mar Budho Makare to an nyinga Keri kod Emmly.
Inyalo yudowa e mbui marwa mar Facebook, Instagram, kata inyagonwa simu kinyisowa pachi kaka iparo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Onagi TV. Sawa? Nianze. Machiegni uru joneno wa mar Chuny Onagi TV ka watare e chenro ma kawuono mar Budho Makare ka an Millicent Luayogi kod Emmly Ochieng. Inyalo yudowa e mbuiwa mar Facebook, YouTube, kata nyagonwa simu kinyisowa pachi. Machiegni uru. Nianze tena. Machiegni uru e joneno wa mar Chuny Onagi TV ka wadonje chenro ma kawuono mar Budho Makare ka in koda gi Luayo Millicent. Machiegni gi kod Emmly Ochieng. Wadhi tayo e yore mag pur. Inyalo yudowa e mbuiwa mar Facebook, YouTube, kata inyagonwa simu kinyisowa pachi. Machiegni uru. Na mwisho. Huyu ndio introduce Sawa. Mimi najua kuanza sawa. Nianze. Machiegni uru jowinjo wa mar Chuny Onagi TV. Chenro wa mawango kawuono chieng' tich ang'wen tarik 25 dwe mar 5 higa mar 2024 en chenro mar Budho Makare kod an Emmly Ochieng kod maru Millicent Luayo kwa donjo kodu kanye chenro mar Budho Makare ka wan gi topics matino to mag wuoye kata inya manyowe e mbui marwa mar Facebook kata YouTube at Chuny Onagi TV kimisowa pachi gi weche gi minya oh god nimeenda sana si ndio waendelea
You guys are live. Unaendelea tu. Just do the last one. Sawa. Sasa yeye aanze tu bado. Yeye ndio bado aanze introduction. Sawa. Machiegni urujo winjo wa mar chunyo Nagi TV. Kawuono kaka ung'eyo ni en chieng' tich ang'wen tarik 24 dwe mar abich higa mar 2024 wakelonu chenro mar Budho Makare kod an Emmly Ochieng gi Luayo Millicent kod Ukai ka wamiyo topics makawuono kwa wuoye chenro mar Budho Makare kinyamanyowa e mbui marwa mar Facebook kata YouTube @Chuny Onagi TV. Machiegni oro. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Okay, bado ni kuna interview so you cannot Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Mar Chuny Onagi TV. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni uru joneno wa mar Chuny Onagi TV ka wadonje chenro wa mar Budho Makare aya ya mwisho tukata machiegni uru jowinjo wa mag Chuny Onagi TV ka wadonje chenro wa mar Budho TV ka Gian Millicent Luayo koda an Kari Malenje warwaki e chenro mar Budho Makare wabro kelo wende mamit gi jowend miero warwaki tuanze tena machiegni joneno wa